Kaka owuoyo kodi, ibiro nyisa ni wuod Asimba. Nyako Nitie nigi kaka wach. Ineno? nyakoni, eh. Koro ma en ema osignoli mondo itim ang'o? Mondo iwachne wach cha. Ikaw okang' mokwongo. Kokikawo to ng'ato koro ema wacho ni ibiro tuomo pi arus. Ka ng'ato timo gima kama. Mano mana a by the way. Mar ariyo, gimoro nitie ka ni chuo wuondo nyako to okawo gimodwaro alafu odhi. Ing'e ni anyalo ng'iyo Lynn ta evaluate gi pacha kata bed ni pacha ofuwo kata pacha riek tabiro ng'e ni nyako ni dwaro ma gi ma gi ma. Kanyiso nyako ni kama tayude. Mae jachode. Ing'e ni muma odagi chode. Koro ng'ama ineno ka biro manyo gima odwaro to odak gi ng'ato 1 week, 3 weeks to oyudo gima odwaro to a. Mano ng'ama timo richo. Mano ng'ama odogi e chiro. Be ok en ng'ama oikore mar bedo e Mano hera ng'ama- kata e keny. Mano ng'ama onego bed ni dok e pap, gigo parade, gitim ang'o one after another, nini ni to korome. To obiro to wacho nang'o no? Ah, An koro koro adwaro ang'o no? Aol. Bas. Ko approach nyako, to odhi direct. No mera inya kanye. Gik mopenjo nyako ni ng'ama dwa kendo biro penji so many things. Inya kanye. Titimo ang'o? Ing'e ni nyaka idwar ng'eyo gima nyako gini okaw ni ka nyako penjo wuoyi ni timo ang'o to nyako ni is after gimi pesi kata ang'o. Koro nyako ni kik ng'e gima itimo. Itidware. Nyaka ong'e. Ijakuo. Iwacho wacha wacha an atimo kama. An atiyo kuma kama, atimo gima kama, atimo gima kama. Kiriek tibo ng'eyo dwa pesa kata ok odwa pesa. Wuoyi be nyako be biro wacho mana pache. To nyako mochopo e stage mar madwa dhi tedo, biro pimo ni wach moriere tir. Ibiro nyala. Mokwongo an kama, an atimo kama, an amadho nyaka kong'o. An atimo kama. Ken ng'ama oheri bro, onyisi ni akong'o tibiro weyo jaber dak to wadhi dak. Mano e gima dwaro mokwongo. Nitie gik ma nyaka wa lay down. Gimoro ni in gi nyathi to ok idwa wacho ni in gi nyathino. Nyathino ema ikas. Mago gik ma biro backfire. Kamano. Sama koro walay gik moko piny kanyo, achiel kuom gi en space mar ng'ato. Kar ng'ato ka ng'ato. Iyudo ka ng'ama dichuo nitie kama obergo kata kama owinjore kode. Gi ng'ama dhako be iyudo ka maybe territory mare en jikon kocha, en luoko ot, en timo ang'o. Inyalo mana konye once in a while. Koro kanyo be ing'e ni pogruok be nyaka bedie. Nyaka ilerne, yani nyaka imiye space ma mare. Ineno wuod baba. Ka nyako wuok korgi, bwa romo wabet gimoro achiel. Wan gimoro achiel. Kiseketo space ni nyako ni jikon mare. To chal ka gima nyako nitie mine matiyo ma onge time mar jikon no. To samoro en gi maid. Ineno? Kae waromo mondo wakonyre. Onge space mar ng'ato. Ma kata anyalo chung' gokinyi to kapod oa e tich samoro ool. Kapod oshughulika pod onindo pod otimo ABCD ga. To an asetedo aseketo gik moko e mesa. To ok ni dhako oloya. Wachiemo anyiso ni omera chung'. Chung' chung' ibiro lewo tich. Dhi luokri imadh chai idhi kuma idhiye. Out of love. To katimo kawuono gi kiny gorue to ng'iyo yonget ni to bende ok onindi. Wiye kuot. Jama Jama mjinga no osechung' tedo chai. Wawuondo anindo matin. Anindo matin kendo kiny. Mano ang'wen. Mano koro dhi kelo ng'iyo. Ineno ng'iyo no, ema nyako ni ochako ketho go ode, to nitie at 0.1 stage. Gini biro dhi mos, kachamo odni mos mos. Dichuo ni biro fwenyo ni ng'ani ochaya. To chieng' ofwenyo ni chaye no, tema koro ineno ka dichuo koro keto rules. Ok ber ga keto rules e ot. Onego bed ni kidak gi mama, Udak freestyle. Mama ong'eyo. Baba ne wacho ga ni ma mar baba, ma mar mama, magi mag nyithindo. Ineno, iketo line, tikete out of love. Koro ang'o ang'ama bende kawacho kawuoyo kama, to jaoda bro ok omor. Kata kaduoko chiega, kaduoko gi tone ni, aseng'eyo ang'eya from the word go. Koro ka wan e ot, wa embrace each other. To ka ng'ato fwenyo ni loko this one to be a weakness, koro ni nyaka sauch, kata ilewo tich to elewa. Kiny ilewo, ochako elewa. Oru ilewa to an koro alewa lewa. Ibiro ketho odi. To chieng' ibiro kethe. To onge gimoro timo kendo mondo i revert gini. Odni biro bet nodhi chuth. Emomiyo koro nyako moro koro nigi ng'ato chodre go oko kucha. Dichuo moro wuon odni be oseyudo ng'at manyalo miye peace oko kucha. Koro koro odni osechako bam. Nyaro chieng' luonge ni painkiller. Bas. Nitie gima iluongo ni miyo nyawadu it. Sama koro chwanyruok moro bede, yani chwanyruok moro matin owuok. Iwinjo gima nyawadu wacho. Kapok igolo in be pachi. Iwacho ni a good listener Ehe. is a good speaker. Ehe. Inenoga. Sama sana sana joma mine, mateda miyo chuo siri moro matin. Ng'ama mama nyalo create. En gi weche moko machwanyo wiye matin. Joma mine gi samoro en e yore moro ma natural calamity. Koro mae moods matin. Yes. Onyalo create problem. Bo bo kawo bo ogo formula ne kaka odwa solve problem ni, bo yud solution. Ka in you're just doing what we call listening. Koro ng'ama otimo kama anyise madam bed piny. Ang'o mosechwanyore? Wachna. Eri an ka mondo ipimna. Odwa pimo ni te, alafu penjo koro watim nang'o jaber. Bo miyi solution, kasto watim nang'o. An gi 1000 moro ka kisetieko gimitimo no, tidhi ong'ori bi los gweno moro maber watim ang'o? Wacham. Ipimo ang'e jaoda. Ang'e ni kochako kama to dwaro kama, kochako kama to dwaro kama. To kidwa crown it all, kochako pa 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 mingi, titere ot machien, tichwade kiboko adi? Ariyo. Iyawo sava, sava iyawo sava tisomo mos, kuwuok to piny oling'. Kendo ni rieyo malich. Samoro in ibayo ma kata sava ok isom. Idi one month. Ok iyie wach protest odhi mbele ka. One month. Iyawo yawa server very fast. In ji dhi e maandamano to ok ine. Yaw sava. Tetera ni yaw sava. To kisesomo ba ji yudo. Kochiewo okinyi, good morning babe. Chuo ywago gimiluongo ni lelo. Ibiro winjo ka chuo wacho ni mon malelo wan ok joma chuo ok ohero lelo. Ok ohero koko. Tapenji. En ga koko mane? Apenji. Mon malelo yudongo tedo. Donge mon malelo nigi chuo. Dichuo no nagi formula mar dhako malelo ni. To dhako malelo ni en owinjo ga winja. Bende ok be ok ochune. Yaw mama dwa wuoyo. Pe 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 bodonjo e jikon bodonjo. Owuoyo ma kokalo kowuoyo. Be ne ko ji dwa dhi nindo. Aritie ng'ato kae ing'e ni koro ineno TV nyaka saa adi? Bwana nitie gimomiyo mama ni keko. Nitie tiekrigo. Onge lweny. Kineno ka dhako dhi malo, mama dhi lelo saidi, dok adoka piny. Dhako mariek be kona ka chuoro idho malo, dok adoka piny. Dok piny ok en ng'ol. To giku ma e ot ka ubro timo ang'ono? Ubro loso. To gigi te nyaka itim sama ichako hera manyien. E king'e ng'ani, eka ng'ani ng'eyi. To kudonjo, donjo kise trust, kisetimo ang'o? Nikech kane ok inyise Collins ni in gi nyithindo, to ex ni kata chiegi machon odhi ogochoni e sama ok nyalre. Iparo ni obiro winjo nade? To kane ok onyisi ni en gi nyithindo, to koro jama cha odhi ogochoni. Moko bende moko nyaka kata ni pok otedo. Ing'e ni nitie joma mine nyiri moko ma pod opimo, awinjo ni ipimo weather. Koro nyono koni, to awinje e belo. Moro ma ja South Africa cha gi ja Koro pod onyono koni to onyono koni. Ema sim ang' odonjie sama ok onego odonjie. Kabisa. To mang' nipenje ni mano ng'a. Kata koro ng'ato wuok gi sim to chako manyo mako sime cho, kata mako sime balkoni, kata oko. Ing'e ni mago gik moko matetete ng'ama dhi e keny. Sana sana manyien. Keny mokwongo to ji dhiga, mago to ji donjo adonja brrr. To ka gichopo to giyudo Everest. Ing'e Mount Everest? Tek idho maratari. To wacho ni omera maa ma ok nyalre. Odok onuo class 3. Ing'e ni kucha ji dok school saa 8. Oduogo e class 3 kawacho ni omera mag dhi to kadhi tabro dhi mbele gi gicha. Asemanyo ne To la- formula. Yes. Kiseng'e gimidwaro e keny, to wacha wacha adier gima notimre chien. Awinjo ka jomoko wacho ni ng'ato ngudi. Mane mari. Ngudi no. Niyiero ngudi nang'o? Tiyo atiya kode. Isedhi nyaka e dak, bisedak e dagno. Koro kawuono, ekene jomoko ngudi saidi, ngudi saidi kure. Ngudist no ema niyiero. Ing'e ni magi character te mane ineno kuom ng'ani. To kapok idonjo ara to penji. Ni yawa, adwa ahero ng'ato ka adwa tedo wuod Asimba. To ng'ani kaka nene, ng'ani ngudi ma kata nyiso samoro ateme atema. To in dichuo, ka iyudo nyako ma kata mok kwayi pesa, tisebedo kode 1 month. An baba tiyie gi wiyi. Ori 10,000 kata mok okwayi. Gift to ma to ging'e ma ng'ama idwa kendo. To 1 month nyako ni go yie wiyi oloso mana kende, gik otimo mana kende. Tiyie gi wiyi, kawi 5,000 ni mama an marach. Kaw ma ibende dhi nyiew mek ujifanya ni ajab ajab, ajab. Obiro rango gimotimo. Nyako cha biro ng'iyo adier ng'ani konyalo take care of an mok akwaye. Samoro be en gi pesa moro. Kiny ni kwam. To pok ukendore. Tineno ka koro uchako dongre. Moro kendo, beduru osiepe kapok udonjo e keny. Koro Koro weri gi uchako gi love. loso osiep. Eh, koro un best friends. Asimba gini mit to koro sae ma mayo wang'wa yawa. Sae ma koro njawa ka. De wabiro sa. Ok nyal anyala. Ka watieko Asimba, nyisa nyisa jogi kuminyalo yudi e mbui nikech ang'e ni koro penjo dwa lwar kuomi mang'eny seriously. An Ang'e ni wach weche simu ok iheroga. ah ah. Eh? Sim ywak mok inindi. Koro kik ng'ato gone Asimba sim, kora Ramogi Ajwang'. Donja donja e Facebook mi donja e inbox mare. MC Penja Asimba. penja gimidwa winjo kanyo. MC Asimba. MC MC Asimba. Asimba. Instagram MC Asimba, Ehe. Twitter MC Asimba, Facebook MC Asimba's page. Simple. Abro temo loso thuolo machielo ma aluongi kae mondo wadhi mbele gi mbaka. Wachaka chaka saa 3:30 nyaka saa 8 otieno. Gini dwaro adwara thuolo maber. Onge wach nyakwa Ramogi Ajwang', mano twak ma wan go kawuono e studio kaendi mar duond yawuot onagi, gik maketho hera. Nyaka kendo wuok tich mabiro, an iluonga ni Kolo Kolo Instrumental. Bas, pile wawacho ka in gi nyanya kach ni onge hera mamit malo hera manyien nyaka Ramogi Ajwang'. Iwinje kowuok ir jahocho kendo ng'ano ma bende olonyo weche go eko mag love. Iwinjo kanyo ni nitiere weche madhi koda trust. Yes, mago nyaka bedi hera manyien, adieri nyaka bedi e iye. Yes. Leno osedanganye, then nitiere gimoro miluongo ni support. Be your man or your woman support system. Nyanya kach, kata ing'iye mana gi wenge machalo Jina ma ya tatu sina pesa. Okay, fine. Kuwa tu hauna pesa lakini hera manyien huwezi kamwe kuienjoy bila kusupport. Owuok koni to owuok koni tiriwe to bedo gima mit. Luonga ni Stella Brenda Nyaruchieng'. Ka bende puoch gi pak ne DJ Kolo kaachiel koda MC Asimba. Gimomora ahinya koda MC Asimba en ni owacho ga adiera. Okiega side gi kamoro achiel. Ka olose ewi duond yawuot onagi nyaka oside bende gi joma mine be. Nitie gimoro mowacho kanyo endo ma bende omora ahinya. Ne jogo ma bende odak e keny. Onge set boundaries. Ni sama koro ng'ato ol ni ng'ato ema dhako ema nyaka koro donje e jikon. Jikon. To ni ma en ka dhako kata mana jaodi ol nyalo donjo e jikon kacha cha ni titedo ne jaodi. Ok nyis ni mano koro ibo ng'ol. Omiyo MC Asimba erokamano ahinya kuom biro e chenro mar Mbak Ndalo. Kok kamano to nyaka Ramogi Ajwang', hera manyien mit. To mit mana ka in gadiera. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanya Kach.